No. Kalamindi e Radio Ramogi. Kumbuka makataka. Daktari ni room gani? Huko ndani. Na kutu peke yake. Jana alikuja hapa. Hakuniambia anaenda wapi. Hospitali. Alifika tu kwa hospitali hapa. Sawa. Let me. Ma. Nyako Mungu. Tokari pilo makone. Makayo tacho na bi hospital. Ya longe wacha ya osiepa. Kama javi to kono kidhi kawuono ma bi manyi. Kucha. Kucha. Gine chamane tungi tudwoni. Ya. To kori chalnade bosangi kata. Pod ko tere me lab. Pim ko pimi. Ko pima. Duino chalnade podo ko feke. En samo gono samo penje no go feke ko mbe winjo no penje obiro go feke. Duino biro go feke samo penjo. Duni chaporo go feke. Mama ka winj maber. Wachni lab. Lab ko tere lab. Gi ka blood sample. To chimo be ke ni kaka dir ya. Chimo ne giketa go maber. Mari sik mar Bill. Osmotic ogolophorisia, ganfotasa, arthrotox, pentapurukos, Gigolo ramonya ka gik mokote. Blood pontophorukisi, Stool. Land for the stool, large and big endotendes. Ma onge kana yath mosami. Dikor kipime. Okay, bas mokwongo erongina bino. Mano pin pesa di total 30,000. Donga ni mana sing home. Ngamono kelika. Donga bida kalu registrators jibonyiera. Ni mama nyinge duonge bankanti to idi mana e dispensary. Mama nyinge duong. Dong mama nyanga kaka nyinge duonge radio. Kore biro. Mami nyatim Min Jacky Maramogi. Kora biro kuma ma celeb biro ga. Dong ni nyingi duonge banka kadwa kodo wi. Kore biro loso wiya. Nyinga. Aluf pradek odichieng. Mano pokata ko tiak thiedhi. Dong mana jo klasi. Okay. Mana jo klasi mane pesa magitiyo go. Awinjo jaka wiya wirore. Akena ne matuo. Akani ne mituo. Akena angekidwa ngamatu. Akena ne matuo. Kosine mituo. Ingana unjo kakora cha odok ni chien. Odok ni chien kabisa. Akena ne matuo. To ine mituo. Jaka singalo pat pradek. Anyoro ko diambo. Sana saboro odichien. Alufu pradek poko thiedhi. Nigora ne okada kudo wiya. Biguro na duondi na. Ibro kudo gindi moko. Ibro kudo gindi. Gipi maliet. Gipi we. Unajua ingene chwanya. Mama jo manyo. Kada kudo usiepa ling. Kada kudo wi. Ibro kudo koro kare. Ya unya trete bonare. Ma klasi. Jagambo kelika hin. Ne celeb se de. Jaki ngama tuo. Wiya wirore. An matuo. Wiya wirore. An matuo. Anjo ka wiya wirore dag dala dong. Dag dala dong. Ni bo tiedi ko san miti. Ana no tieda koro. Kech wiyak ni ta kapar ni nyathina nyalo biro hospital machal kama. Jaken gik moko ipenjoga. Ni nyathi weyo kama nego bedi thiedhe. Owuok. Owuok. Adi manya sai. Dhi hospital mar wasani. Jakin mesani. Ini mesani. Ario mesani. Imesani. Jakin mesani. Ibro chulo kedi. Alu pradek. Ibro chulo. Target. Alu imesani. Kalamindi.